mbaka oromo mata e chenro ni okinyi makawuono nyinga Sharon Ongao mana ka pile mbako romo ntiere kod kidienje ariyo mokwongo en Chal Mar Fwambo kama dariyo en twak e chenro mar mbaka oromo duto te abro bedo ka kiloni odiochieng' makawuono wachaka negi Chal Mar Fwambo nyakorom ge jwanga okinyi makawuono kata mana odiochieng' makawuono igeno ni jatend piny Kenya biro bedo ka tieko limbe mare e piny Japan kama do mana paro ni jatend piny Kenya nomol e piny Japan chieng' wuok tich gotieno limbe mare mano mar ndalo ariyo e piny Japan igeno ni biro bedo korumo odiochieng' makawuono kendo igeno ni biro bedo komole pachoka bang' timo limbe mare mano mar ndalo ariyo e piny Japan. Limbe mare e piny Japan nyakorom ge jwanga nen kaluwore kod tego tudruok mar piny Kenya gi piny mar Japan mano mar chiero ochumi mapachoka duto te biro bedo kwa minyo nyakorom ge jwang e weche magwa manyiena. Kopogore gi mano bende par ni kepo mano mar NYS mano National Youth Service bende dhi nyime par ni kepo makamano no chakre chieng' wuok tich mano chieng' tarik 5 mano mar jumani kata kamano de kepo makamano dhi nyime e wards mopogore opogore e pachoka koro kin rawera in thuolo mar dhi indikri gi jo NYS ka bende recruitment kramna kepo mago mag apisas mago mag NYS dhi nyime kepo mabende ochako chieng' wuok tich mar jumani biro bedo karumo chieng' tich 5 mano mar jumani par ni kepo makamano timore e wards mopogore opogore kawuono en ndalo mano odiochienge mar adek mabende kepo makamano pod dhi nyime wards mopogore opogore wabiro bedo kwa ni maendi bende e weche magwa manyiena kopogore gi mane county ma Mombasa odiochieng' makawuono jafwambo mar county ma Mombasa Joja oko luonwa nok mano mar arita kwe e county mano ma Mombasa ka bende commissioner mano ma gwenge makadhwadh nam chumbi Roda Onyancha bende okinyi makawuono kata mano odiochieng' makawuono ka onoromo kanyo saa 6 gi dakika 45 obro bedo koloso gi jofwambo e kar jot moro mongere kaka Uhuru na Kazi Boardroom mano mar loso kotende kod nok mar arita e gwenge mago mag Mombasa duto te nyakorom ge jwang ka ono timore wadhi bedo kwa kiloni weche mago manyien mago maga migago ko ke county ma Mombasa hatiri nyaka e county mano ma Siaya e county ma Siaya neno kata mnaka tipo makama nyiso ranyisi mopogore opogore mano mar omenda Governor e county ma Siaya odiochieng' makawuono biro bedo katimo pok mago mag basari mag konyo nyithindo ma bende odiwo mano mar konyo gi chwalo sombgi e skunde mopogore opogore pari pok mar basari makamano biro bedo ka chakre kanyo saa 5:30 mano mar okinyi ka bende saa 5:30 Governor James Orengo obro bede ward mongere kaka West Imbo e skul sekondar mongere kaka Owang chakre saa 5:30 nyaka rom kanyo saa 7:30 mano mar odiochieng' bang'e obro mol e ward machielo mano mar East Imbo ka bende obro bedo kodhi e skul sekondar mongere kaka Majengo Secondary School kanyo obro bedo kochiwo basari chakre saa 8 mano mar odiochieng' nyaka rom kanyo saa 9 mano mar midhiambo koro kintiere e wards mawacho mago mag West Imbo gi East Imbo odiochieng' makawuono Governor maru mano e county ma Siaya biro bedo ka chiwo pok mago mag basari kapodwa ne county ma Siaya nyakorom ge jwang wang'ene na weche motendo kod pur gi pith kama ntiere duol moro nyakorom ge jwang mano mok mar piny owacho mongere kaka Avepo Enterprises ka gitudore gi migao mochung' weche mag pur e county ma Siaya bende gintiere gi dwaro mano mar siro pur gi pith e county ma Siaya ka koro in japur tintiere county ma Siaya odiochieng' makiny ma en chieng' tarik 8 dwe mar 2 migao mano mar pur e county ma Siaya koriwore kod Avepo Enterprises nitiere kod romo makende ma bende gigwelo godo jopur mar mondo mi gipuonjgi weche motendre kod pur gi pith koro jopur duto te mantiere e county ma Siaya hinya e chwalo pith mag alode kata mna vegetable farming koro kintiere gwenge mag Siaya odiochieng' makiny ntiere romo maket kod mano ko ke Siaya nyakorom ge jwang atiri nyaka e county mano ma Homa Bay e county ma Homa Bay bende odiochieng' makawuono siro pur gi pith mano mar ochele tipo mar ochele ineno kanyo wang'eni county ma Homa Bay na achiel kuom gwenge ma bende osechako timo pith mago mag ochele omiyo kinyi makawuono ntiere duonde mopogore opogore mano moriwo LBDA Kalro kanyakla kod Mwea ka gitudore kod duol mar IRI kata International Rice Research Institute odiochieng' makawuono bende gibro bedo gi romo mago mag jopur e gwenge mongere kaka Oluch Scheme mano mar nyiso gi pith
mano mar ochele. Gibiro bedo ka ginyiso gi kido mopogore opogore ma bende jopur nyalo puro godo ochele. Koro kin japur tintiere gi dwaro mano mar chako pidho ochele e kaunti ma Homa Bay, nene ichopo e romo makamano ma bende biro bedo ka timore Oluch scheme. Koke kaunti ma Homa Bay, atiri kaunti mano ma Migori. Jafombo marwa uduchi makawuone kaunti ma Migori, George Juma, biro bedo ka ng'ionwa dwaro mano mar donjo e sikunde. Wang'eni sikunde no se yaw dwe mar achiel nyakwarom Gajwang'. Nitiere moko kuom jopuonjre nyaka sani pok oriwore kod sikunde. Nikech ang'o? Nikech nok mano mar omenda. Koro odiochieng' ma kawuono e gwenge mag Awendo, Juma man jafombo marwa e kaunti ma Migori biro bedo ka gonwa turbino, timnwa nonro ne nyithindo mage, nikech wachore nitiere moko kuom nyithindo e gwenge mago mag Awendo ma nyaka sani pok oriwore kod sikunde. Wira ne koso chudo mago mag school fee. Koro kapo nono ni in jakanyo, samoro kata na jogo kwa bede siro chiwo bursaries, ukonye nyithindo, nikech ang'endo ken kata mana gwenge ma Awendo kende ma bende nitiere kod achiedh nade makama mar mondo nyithindo mane bende riwore gi klas 9, mane bende dhi skunde mag secondary, skunde mag primary oyud thuolo mano mar somo. Koro kiny makawuono mane nonro ma bende biro bedo kotimonwa, bende kapok watieko chenro mar mbaka rom kanyo saa 5 mar onyango, wabiro bedo kwa tudre kode, onyiso ni chenro makamano dhi e yo machalo nade. Adana tegi kaunti mano ma Kisumu. Ang'eni nitiere ywak kotenre kod le chutho to mago mag bungu mong'ere kaka wildlife. Koro e gwenge mag Kapuothe e kaunti ma Kisumu, mano e sub county ma Kisumu, Kisumu East constituency, bende jodak ma Kapuothe ywak kaluwore kod monj makinde ka kinde ma bende itimo kod repe. Tipo mar rawi neno ka repo osebedo kata mana ka nego oganda. Koro mane ni ywak ma bende gintiere godo ne apisas mago mag duol mar KWS mar mondo mi odonj e wachni, mar mondo mi okonygi. Ka bende ng'eni ywak makama bende biro bang' jopuonjre mago mag multimedia mantiere e county mano ma county ma Nairobi, mano e county ma Kajiado, bende koro nochiwo ywak margi. Ka bende gichiwo seche 24 ne apisas mag KWS mar mondo mi okonygi. Neno kanyo japuonjre moro nyocha mano mar multimedia no monj kod otoyo. Koro joka puothe bende ywak matamre gi nono kaluwore kod monj mago mag repe e gwenge makono. Gino marwa ni duol kata mana apisas mag KWS biro bedo kaka uting' makama e yo makende. Adaro mar mondo mi atiek kamano nyakwarom Gajwang'. Weche mwaluo ni ng'eny. En mana ni aneno ka dakika osekadho 14 tok saa 3. Ma bende biro bedo katimre kwa dhi nyime gi chenro mar mbaka oromo. Abiro bedo ka tudra gi jofombo magwa achiel kachiel mar mondo mi wawinje ni jopiny wachang'o kaluwore gi thor wach marwa kanyakla kod gigo eko ma bende gibiro bedo ka giluonwa okinyi makawuono. Mokwano yudo thuolo mano mar menyo ni ibiro bedo kiyude weche magwa manyien chakre migago mano saa 7 mar odiochieng'. Wakayo matin adonji gi twak e chenro mar mbaka oromo. Okiny makawuono wago mbaka kaluwore kod dwaro mar migawo mochung' weche mag somo, mano mar nyiso jonyuol kata mana ma bende na nyiso sikunde ni school fee kata mana omenda mar sikul koro ibiro bedo kichako chula e yor mbui. Pache nango kaluwore kod wach makama. Yoronwa ote abiro bedo kasomo kod nyime gi chenro marwa. Kik idhi mabor. Jambo